Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni moko kuom jogo modak kod ng'ol e kaunti ma Migori oseyo jotelo moyiere kaunti no kuom ne jwang'ogi e kinde romo mabende ne jatend piny Migosi William Ruto nobago kod jotelo ma ok e kaunti no mano juma mokalo e sub kaunti ma wendo e kaunti no ma Migori. Jogo modak kod ng'ol kotelnegi kod Dennis Chacha wacho ni ne ok omigi thuolo mar ne loso kod jatend piny e wi midhiero mabende gikale e romo no mabende jatend piny no bedo godo kod jotelo mawuok e gwengego mag Migori. Mano romo mabende notimre e sub county ma wendo juma mokalo. Sisi walemavu hatukupata fursa mbele yako rais. Wakubwa wetu kama governor hawakututambua katika hiyo kikundi ambao watu walikuwa wanatambulika. So ni huzuni kwetu kama walemavu. Tena tunasema tunakashifu hiyo tabia. Ni kama sisi tutambuliki na wakubwa wetu. Kwa niaba ya wengi walemavu, mimi nasema ni huzuni kwetu. Tena tunahuzunika na wabunge wetu na governor na kila mtu mwenye alikuwa pale. Giwacho ni jogo modak kod ng'ol ni kod midhiero mathoth mabende gikale monego beni piny owacho ma pacho kae keto e maino mare mar mondo gin bende giyudi thuolo mar yudo ber kowuok kuom piny owacho kaka joma moko. Sisi kama watu walemavu, pesa ya Inua Jamii bado sisi hatuwezi ipata kikamilifu. Sisi ndio tumeumia katika jamii. Tena tuko wengi zaidi, lakini hatuna nafasi katika uongozi. Hata nomination hatuna uongozi nafasi hiyo. Wametufinya mpaka kwa wall. Giyuak mokalo kabende giwacho ni jotelo mabendo yiere gwenge makono osejwang'ogi bende okosemiyogi thuolo mar chwalo yuak magi kokalo kuom romo mabende ne gibedo godo kod jatend piny Migosi William Ruto juma mokalo. Babu hao wabunge wakija huko mbele, watu hao ndio wanawafikisha mbele. Watu ambao hawana haki kama sisi hatupati haki. Personally, I'm a person with disability, and some of the beneficiaries that we are supposed to get are yet to reach us. Remember us. The compensation of the people who were hurt during the Maandamano period, that too, let it be channeled through the Bunge la Wananchi caucus. They are the people who know who was hurt, who lost what. The local leaders are going to use this as an opportunity to enrich themselves and also their supporters. And we are asking that during that dispatch, kindly don't use our local leaders. Jokanyo mag od bura mar Senate